put his allegations in writing, Moko mjotelo mag duond bura mar ODM okedo paro mar duond bura mar Jubilee masiro gai mar ODM Raila Amolo Odinga ng'olaro komb jatend piny yiero mabiro. Kotenl kod seneta mag Kisumu Ngire Tom Ojienda jotelo go wacho ni winjruok matiyo kanyakla kind Raila Odinga kod jatend piny William Ruto osejiwo chenro mag dongruok kaluwo kendo ma ok en samo winjore ODM owuogi e piny owacho. Ne giso yie margi ni pono ni ruok kind jatelo ariyo go dhi nyime nyaka higa ma 2027 to jatend piny William Ruto ibiro yier e thuolo mar ariyo. Kinde no jotelo go opoyo piny owacho kuom yie mar chulo jogo mana wito ngimagi kod maniyudo lal mopogore e kinde ng'anyo pacho ka ne giloso e kinde nyasi ma choko omenda mar konyo grube mag mond liete mowuok e kaunti ma Siaya kod Kisumu e gweng' ma Mitiro e sub kaunti ma Bondo. Kaskoro sani kwa makre gi William Ruto ti bukru ni koro orere gi William ni koro dhi miyowa kom. William ma jachien koso k William. Jokanyana mwone broad based government. Tek ni Raila gi Ruto nyiero kaka nyiero cha. Tek ni gichamo mandas together. Jasa chiel Ruto mwamoe Ruto ng'ama ber sahihi. To kochwanyo baba hawawegi kanyo. Ka nitie sirikal nigi weche mang'eny higa mokalo cha niche giriwore mondo mi giket weche odhi matin mambele. Iyudo ka samoro osiepna ma ng'at nyime wanyigi ni pod wacho weche moko ni gimbe gidhi bedo president 2027. Koro iwuoro ni yawa kama molo makore gi Ruto nitie ng'ama dhi yombe. Kama okego ne nitie gi Ruto nitie ng'ama nyalo yombe. Omiyo ka pod nitie ka iparo moro to kare iparo gik mopogore. Nyaka ne nyithiwa tho e goruok manotimore 2017 yiero mokalo ariyo ne pok ochulgi. To sani sirikal nong'ado ni idhi chul nyithindo kata joma ijowito ngimagi gi joma ne biashara margi kata wendegi okethore. Koro daher kwayo joma nikani uchung'uru uwuoguru joma ne timo wendni KCT kuonde moko mane wendgi okethore. Gouru kwan gik mane ulus kata mane okethore uter ke sani sirikal chulo.